Nakora mo jongo ya rekino machino wadhi nyime ka kod cheno maru piny an kae nono magazet dhibido kaka tai nyinga Cleophas Oluoch Kisumu kanya kwar mukeo nyaka chisangu jogo maneno kanya gonge mopogore opogore oyawre kino machiegni jogo maneno kantie Riat malo Ukweli Pastoral Center alwora ma Uzima University College ucheyo machal nade kawuono jogo maneno katiro tonglo arok ni machielo non gazet okinyi ma kawuono jogo maneno kantiere Kano Matura jogo mantie alwora ma Masogo amose jogo mantiere Nyandiwa, Gwasi, Suba South ko Suba North okinyi ma kawuono macheni uruan ka kod Eriko Keo Kizito yawre joka bonyo chiyo machal nade okinyi ma kawuono to mokwongo in nade ka Nairobi ka Cleophas achiew makare achiew makare kendo adwoko ne Nyasaye erokamano kuom timo na mano. Cleophas odiochieng' manyoro nyantie kaunti ma Nakuru kama obila Abednego Uma Muga jakano Kabonyo mano obila ma wuod obila wuod Paul Muga manosenindo okona kelo ote kendo mor kod chenro mar Ramogi TV kendo seoro ote ka ne en kodwa koro dok ne manero kamano kuom bedo kodwa nikech wan ka nikech en erokamano ahinya koro jongo ji thoth ahinya mantiere kar kago ne erokamano ahinya bende kuom bedo ka kaachiel koda ka jowinjo mamoko mana Ramogi TV kama entiere mano obila ma wuod obila Oluoch chenro achiel kachiel erokamano ahinya nyokoro mojuang kawuono wachako kod sigeni mantiere ite mokwongo mar gazet ma Daily Nation Eriko Keo Kizito dhi konyo wanono gine kan to gin mage mantiere ka mathoth ahinya wadarango mana weche momi pek madongo mantiere kar ka ite mokwongo gazet ma Daily Nation nyakoro mogejuang masikana badan warangi mantiere kae kato bang'e wanene mano mantiere kae Ruto stumbles from one crisis to another en ang'o mobedo kae katimore odeno listi 11 mantiere piny kar kanyo kae to wang'e maber ni kanyo wayud thuolo mag sodo kama ntiere kar kae wacho ni gin gigo mosemiyo Ruto kihonko are telo mare na chakre magi wacho ni midhiero ma jatend piny Kenya William Ruto romo godo oromo ge ma kotieko ni to moro donjo kowuok e ma to moro donjo ma bende kino Cleophas kako ketgi kanyo tineno ka wach ma koro wacho kanyo ni mano koro ywaruok ma ineno ni dhi bede wachego mag loso budget mano budget mar Ghana 2025-2026 kanyo Cleophas ma bende koro weche osebedo kanyo kalure kod osuru moko manyien miwacho kata milieko ni ntiere budget makamano wach ma bende ntie kanyo mano wacho ni koro ng'ur mantiere e los duor mar IBC ma jomowuok ni Cleophas jatend piny Kenya William Ruto ne owalo jakom mar duol mata yiero kod yango kiew mane Rastas Ethekon kachiel kod jokanyo moko auchiel kamoting'o Ann Nderitu mano mane en register mar duond od buche kama koro bende wacho nang'o ni kanyo Cleophas jogo mane par ni kod mbi jatend piny Kenya noweyo kamoting'o Charles Chai mane jakom duol makete tim katiba kama noting'o bende Anna Madi magi noweyo ka koro yiero jok moko Cleophas mana kar IBC no bende iwacho kanyo ni kata jogo mano yiero bende koro ng'ur nitie ywak nitiere kaka nitie tudruok kind jogi kod jatend piny Kenya William Ruto kata bende ogai mar ODM Raila Amolo Odinga ma koro jogo maketo piny wacho tesre Kalonzo Musyoka kotelo ne jo kwethgi ni kod ng'ur ma kanyo kod kanyo ma bende jogo marango weche mag yiero bende wacho ni gidwaro mondo mi oketnegi lipot mano matudre kod walo joka kaka notim nonro kaka nopiedh joka migi lipot moro ging'ia ni to nobedo nade weche ma bende biro en wach ma bende koro wacho ni riwruok mar malachni mar broad base ni ma bende koro wacho ni ochung' nade koro wacho ni koso Raila Amolo Odinga seche moko wuoyo gi dhok ariyo ma koro kaluwore ni Raila Amolo Odinga chieng' tich abich kane gintiere iko mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were nowacho ni gino ma Sifuna wacho mane chung' mar duond od bura mar ODM koro mano wacho kamano ka koro to ineno ni Sifuna to bende weche mogo seche moko koro goyo riwruok ma gintiere weche morengo gi wacho kanyo koro wacho ni koso Raila Amolo Odinga no wuoyo gi dhok ariyo kanyo kalure kod riwruok ma kamae weche ma bende nitie kanyo Cleophas ma bende koro jatend piny Kenya ne orakre godo en mano kalure kod Gachagua mane jalupne manothi choko ma bende koro kawe okete tesre oketone siasa obedo maliet kanyo mano bende wach ma entiere godo kibire weche mag do
buche makagi kacha ma wuok to madonjo mano bende midhiero ma jatend piny Kenya nitiere godo e weche mag JC Cleophas. Nwaneno higa mokalo e weche mag omenda gi JC noketo jatend piny Kenya William Ruto tesre magi koro midhiero Cleophas miwacho jatend piny Kenya romo godo oromogo ma wuok madonjo Cleophas. Jatend piny Kenya William Ruto kanwa dhi yiero mar higa 2022 ne en kod singo mano singo ne jopiny singo madongo koro singo gi pogi chopo wacho ni pogi chopo to como noda timo ma to midhiere madonjo rakruok miketo ne kanyo dhi bedo nade. Jatend piny Kenya dong mana kod higni matin higni 2 to wadok e yiero ma bende koro wacho ni gilak sechegi otimo rombe go miwacho ni mag dongruok to bende gin mag siasa ka koro bende otemo mar mondo mi ochope singo ka kwa chomo godo yiero kanyo ma koro midhiero Cleophas mino bende kata kogore kanyo to en jagono mamako tike nono ni to dhi bedo ne nade singo manosiko ka be dhi chopo ma midhiero to chopo kagi kacha nowuok e mato donjo weche mag do weche makagi kacha chopo ne Cleophas. Nyakoro Mojwang wacho ni gin weche ma bende kineno tipo maparano wich bar ma jatend piny Kenya osebedo ka ntiere godo jatend piny machon Uhuru Kenyatta Raila Odinga jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua ng'anyo mantiere pacho ka machiegni ka weche mag IEBC ma bende ogotach kanyo kama gintiere Nyakoro Mojwang wadana donje iti mar ariyo Nyakoro Mojwang ka nitie paro moro bende kinde mokalo makelo ni mar mondo mi bera ni kod ng'eyo ni to chal nade mokuongo Nyakoro Mojwang naneno sigana mano kelo ka kod jo elimu bora working group kawuono gazette ma Daily Nation ondike karka ni nitiere omenda mathoth ahinya madwarore mar mondo mi ne ni nyathino dar ka donjo e skul machielo wach neno omenda mantiere kinde 40,000 nyaka 100,000 ma bende ikwayo mano mondo mi jopuonjre odonje popular schools ma bende wacho ni thoth gi ka gin mago mag piny owacho. Miss Maimuna Ahmed ma bende loso kod gazeti ma Daily Nation yango kar kanyo ni omenda gi onego bed ni chiwo ne jopuonje mondo mi o approve kata opuodhi dar mana nyathini ka wuok e skul machielo mondo mi odonje skundgi kata odoko ni okadho penj moseser mondo mi ochopi e chope skul machalo kama. Cleophas sigana moket kae ma koro wacho ni jonyuol idwaro kuom gi pesa mathoth e sama koro gidwa ni gidar nyathi gi tere skul machielo en wach madier kendo en wach mono wasechako winjo chakre chon ma bende wasewuoth mar mondo mi watime nonro kata Cleophas in bende kikaw wuoth mondo mi dhi e skul moro ma idwaro mondo mi nyathino dhiye tibro winjo gino ma idwaro kata pesa ma idwaro kanyo ma koro paro ni mae mit bile ma jotend skunde go dwaro. Cleophas ma koro wacho kanyo ni idware kinde 40,000 nyaka 100 dhi kata skunde mantie Nairobi kama ji dwaro gi mabeyo dhie kata Moi Forces kacha dhie kata GSU kacha dhie kata moko mpogore Cleophas omenda mibro ket ni kanyo en gino ma ok nondiko ni kamoro nene en gima koro nyisi dwar ki piny kacha manyiso ni en aso en mit bile koro jogi okawo weche mag somo kanyo dar mag skunde gi giloko ni kamitie michieme to nitie jago moro ma wacho ni wacho ni kamitie michiemo wacho ni kamitie mikwale koro mane gima timre kanyo Cleophas ma bende koro wacho nango jo nyithindo ma dwa dhi e junior koro mano omenda midwaro kuomgi koro wiwacho nango ma bende koro nyiso ni nyithindo ma bro dwaro mar mondo mi dhi grade 6 bende koro bedo kod midhiero ma kamae ni dhi dwar pesa ni kuomgi to kendo koro dhi bedo pesa ma kore lach ahinya ma midhiero ma jonyuol kadhe Cleophas kendo gisekadhe kendo gimedo kadhe kech sechegi ma bende koro wantiere kod kit somo manyasani mopogre kidieny moro Cleophas nyathi ka wuok e grade 6 koda dhi mar 7 cha to koda loko ne skul omenda dware kanyo sama oda dhi e grade mar 9 aso dware kanyo koro kidienje mag somo gi ma iloko ne nyathi skul gi sani koro lokre gino ma iwegi skunde koro tiyo godo mar nyiedho omenda kuom jonyuol en wach monego ket makare bende nosewache ma koro wadwaro mar mondo mi okete makare mondo mi somo dhi makare pacho kae. Nyakoro Mojwang mano mantiere kar kawo dhene ite mar adek kowuok e mano mag weche mag sikul nitie gweng' miluongo ni Arimi village ma bende ka mano alwora ma Elbagon kendo Nyakoro Mojwang mantiere kar ka anyuola gi osebedo kae ka kale midhiero ma opogore ka mokwongo sani gima ntiere kar ka Nyakoro Mojwang e alwora ni nitie jogo ma osewito ngimagi en masira mar apaya manotimore Elbagon lori ne otuomore kod nyamburko mating'o ji 14 matatu onego ji 12 kanyo achiel kuom sigana mantiere kar ka en mar jal kae miluongo ni Charles Mwaura manowito nyathine mar adek kata third born son mano Nixon Mbano ma bende wacho ni ja form 3 noriembe nekech school fee ne chopo dala kae to bang'e owuok wuon mare ne kia nodhi Elbagon
Kochopo kanyo noyudo kanyo ka en achiel kuom jogo mabende nowito ngimagi. Cleophas makoro midhiero momako gweng' achiel kama koro ji 12 duto wito ngimagi. Masira manotimre apaya manjoro Elbagon kadhi Njoro kanyo makoro Cleophas sigana mantie kanyo bende nitie mar rawera moro miluongo Nixon somo e skul mar Elbagon to noriembe kata noduoke dala mar mondo mi odhi omo omenda mar somo. Kanochopo dala kacha koro Cleophas wuongi wacho ni noonge manyiso nowuok nodhi riere matin e boma. Koro kao kinde koko ne wuode koro chako chinto nyathino bedo nade odok e skul kacha mar mondo mi openya to kagi debed nyathicha nodok kata e skul kacha to kodok e skul onyise ni rawera no onge e skul kanyo mano miye luor e dhod chunye moduogo to owinjo ajali manotimre cham koro wuok kodhi mar mondo mi oluwane e hospital kacha Cleophas to obuok kwano kanodhi gi familia mare koyudo ka wuode en achiel kuom jogo mowito ngimane kanyo koro en bende en kod ywak kowacho nang'o apaya manjoro Elgon en apaya ma osebedo ka kawo ngima dhano kendo en kanyo ma jali timre ka koro nokwayo derepe mar mondo mi obed motang' bende nokwayo piny owacho mar mondo mi olosane apaya no kendo bed makare bende kowacho nang'o ni nyamburko no ok en mar sako maluwo yono manyiso nang'o nyalo bedo ni jariembo no ok ong'eyo barano kaka chal apayano kaka chal kendo kaka jali timre kuro koro en ywak miyudo kata ka nyathi ma ja dweche 5 owito ngimane en gweng' makoro kuyo nitiere miwacho ni kiwuok kaka idhi kacha tiyudo koket hema oket tent kama koro yikruok nitie kanyo mar mondo mi gikow jogi en koro wakwayo akwaya joriembo jowuoth mar mondo mi oluwa chike mag apaya nyamburko mokongore ma ok ni kik kete yo kamano nyakoro mojwang ot bende ma osesiem ot moseket ni kata mwach ni kik idhi dage nyakelo ni midhiero nitie jogo ma kata nen manigero mana luora ma Parklands Nairobi ka kendo jotich 2 owito ngimagi karka kendo kama githoe en perimeter wall manigero emoluar kuomgi iwacho ni magi achiel kuom jogo mosebedo kanyo katiyo e center no kaluwore kod report mawuok kanyo ka obila mano ma Nairobi Regional Police Headquarters yango ni jogi ne wall no perimeter wall ne moluar kuomgi Cleophas jogi ne tiyo gotieno koro wacho ni kamano kuny medwa gere ot cha manyiso ni koro kuta mar ot machielo cha nodhi moluar kuomgi ma bende nomiyo apisas mag kaunti ma Nairobi nodhi monyiso ot ma jirani ma ji odak mar mondo mi gidar nikech lwar mar okuta cha nyiso ni kunyo mane kunyo kacha nyamiyo kata ot ma gidake cha bende koro odong' mang'oyo kanyo manyalo lwar koro kosenyisi to mane gima gitim nikech ngima duong' Cleophas magi koro wechego kata midhiero mayude kuonde mag tich koro onego bed ni tich itimo yo makare ng'iyo ni to chenro dhi nade ng'iyo ka nitiere kama yomyom manya kelo midhiero tiketo bedo kare nyakoro mojwang odhi ane ite maiye ka ite mar 6 gimomiyo jod bura nyaneno kae ni ponono jogi ma ute go kembe ma tayo chenro gi mag opunda dipo ni kwepo ga chulo osuru mano weche maduong' mantiere kar ka ng'eny en twak mosebedo kadhi nyime kode mopogore opogore gimomiyo ma osebedo katimore to jod bura koro wacho ni ero dipo ni bilionde mathoth nyalo bedo ni adieri ok chul kod kembe machalo kamagi sirkal yudo lal Kizito itene mar 6 Cleophas koro kanyo jochoko osuru mane dhi e nyima put mano mar kamati mar od bura mago mag omenda kanyo koro nowacho nang'o ni chungo kembe mag goyo punda gibiro miyo piny owacho wito omenda e yorno mar osuru ma bende koro jod bura to ne nigi chich ni mae nenre ni weche mag punda gi iloso gi e yo moro ma inyalo paro ni ng'ato lo to kara ng'ama lo ne mana wach molosi ni to be mane yo machiel ma bende piny owacho bende koro wito kata mano mag osurugo omiyo gi bende koro gidwaro ni weche gi ochunga mondo mi oket gi e yo makare giwacho ni miriasi ang'eny e wach ni Cleophas nyakoro mogijwang' iwacho ni miriasi mantiere kar ka miriambo mantiere kar ka biro yo mopogore opogore nyakoro mogijwang' kendo magi gin moko manya bedo kae ka kelo midhiero ne oganda nyakoro mogijwang' gin gik mage ma bedo kae ne timore kata ma bedo ni kelo midhiero e weche gi mag nengo mag gas mag tedo kaachiel koda ka modhi mamoko ma bende nya bedo kae ne tawo weche gi mag tedo nyakoro mogijwang' gima ntiere kar ka en sigana mantiere bathe kacha wanya mana nene kaachiel kachiel nyakoro mogijwang' obedane kod ng'eyo ni to kae gichal nade nyakoro mogijwang' gas no masani wacho ni ka en mano mar kilo 13
mano silinda use yo machal nade wacho ni nitie 2,000 3,200 nengo yo opogore kama gintiere kar ka to debed ni kae e kama jogi lose omenda iwacho ni nitiere wholesale cost mathoth ahinya mantiere kar ka onego bed ni neno gi yo machal nade mondo mi nengo ni adier kik bed ni en nengo mahinyo japiny ma ywak maduong' mantie ka weche mag tedo. Cleophas jous modhi jous gas nyiedho omenda kuom jopiny. Sani Cleophas gas en dala ka dala, mana kaka jo Mbuta ne wacho ni Mbuta dhi bedo dala ka dala. Sani gas en dala ka dala kaluwore kata ni yien sani odok piny. Koro sama gas en dala ka dala ni jogi olokre koro nyiedho pesa mathoth kuom jopiny kendo en atamalo miwacho ni chiegni 200 gi wiye nikech en nyadiriyo gi nus. Iyudo ka jogi kaka idhi Mombasa kama gijase gas gi kaka gas ma mtungi ma pek mare romo kilo 13 gi jase gi siling 1,300 tento kodhi ouse to odhi ouse 3,140 moket ranyisi kuom kembe kanyo Cleophas mano kambi mar Rubis iwacho ni ka gidhi kacha to mtungi mar kilo 13 ni gijaso gi siling 1,300 to en ka koro duogo use Cleophas ouse ne japiny 3,140 kambi no mar Total kanyo to dhi to jase be mana pesa no ten koro dhi ouse 3,190 bende koro mane gino miwacho ni timre kuom kembe gi ma koro giloso mwandu mapek ahinya kanyo kuom jopiny ma iwacho ni gilak seche gi Cleophas nonego bed ni bech gas osedok chien kalure kata pinje ma oko kuma gas yae iwacho ni bei cha dok piny ma koro ne ber kata seche gi sani koro japiny ne yudo gas e bei man piny to koro jogi to oloko wach ni nyiedho godo pesa mathoth kuom japiny. Cleophas gin ka dhi gi jase ga 1,200 kata 1,100 to biro uso ni 3,190 dong mano oloso mwandu malich ahinya kuom japiny. Magi weche monego bed ni piny owacho donje nikech singo be notimnwa ni bech gas dhi piny mano nyiso ni mitungi mar gas kia ni dhi uso siling 500 jopiny oserito Cleophas girito magineno mar Mino Molo Kanyunja kabiro pod wamedo marito kene Mino Molo Kanyunja ni dhi biro nwa karang'o mondo mi okelwa gas e bei man piny. Nyakoro mo Jwang' Walter Nyarwago penyo gin kanye mane chenro mar gin kanye samoro koneno Mino Molo Kanyunja wabonene kendo nyakoro mo Jwang' kawantiere kar kada dhi ite ma ite marapar nyakoro mo Jwang' ka iwacho ni obila matimbe gi gala miyo sirkal wito pesa mathoth ahinya machiegni ka doho ne omiyo jo Kenya mano chwalo weche ng'ure doho mane wiyo weche gi mago obila adongi thuolo ma dakika 2 kende tatieko twakni nyakoro mo Jwang' kama intiere kar kae kachalo koda ka weche mag lal mag tije mabende nitiere piny kar kae gazedni ite marapar nyakoro mo Jwang' gino mantiere kar ka mwanya neno achiel kachiel wacho ni rogue officers costing taxpayers millions over trumped up charges gino omenda makor gilach ahinya mabende jogo mantiere doho kata jayal buche osebedo kae ka chiwo wacho kalore kod jogo mabende wacho ni gin jogo manodhi e ndara obila odhi e ndara orwako uniform orwako mask oumo wang'e ahinya koro mo Jwang' nyado thuolo maneno sigana no ite marapar kachel kora sigana mantiere piny kar kanyo wacho ni kae nitiere omenda mano ma Justice Edwig Ong'udi tarik 5 dwe mar 3 ne orango kae kendo nochiwo ne oganda mane nitiere kata manochopo ka dwaro tero mar gedo omenda maromo milion 1.9 mano kama igintie kanyo man dwe mar 3 gisebedo kae ka gimedo nyakora mo Jwang' kamedo ka ne oganda koganda bedo kae kod dwaro kod ng'ur mopogore magi chwale do Kizito. Cleophas wach mantie ka koro en kidhie gweng' mar kwa Amo shopping center mantie Bahati Nakuru kucho koro jouso gi ni kod midhiero ka koro chief ruoth dhi to koro bwogo gi sama gibwogo lawre kodgi ni koro giwacho ni weche mag ohala cha koro ok dhi makare kendo koro omenda lal kae ma iwacho ni ne gigolo report ka obila to giwacho ka ne gigolo report ka obila pok otimo gimoro amora obila pok okawo patik mar mondo dhi omak chief cha masando gi weche mag ohala gi makoro gin bende gimiyo giwito pesa mathoth magi jo osuru miwacho ni koro pesa ok gilos nikech kalure kaka chief sando gi e chiro ibiro gi dwaro pesa koka man tilawi iriembi ka gidhi go report ko obila pok okawo kang makare koro gin bende ne gidhi e doho mar mondo mi yud ratiro margi mana kaka sewacho no koro
do ng'ado mar mondo mi giyud ratiergi. Mano e gima ji kadhe chiro mopogre opogre. Yudo ka ruoth be koro donje weche mag keto gi tesre lao gi chiro ka gi kama koro ya ohala ok dhi makare. Miso samoko ohala ok dhi makare ni jogo ok yud pesa kata koro osuru bende ok ginya chulo yo makare. Magi weche monego bed ni loso bedo makare. Weche mag osuru magero piny. To ka koro idwa sand jo chulo osuru kamae ok en gima ni kare. Ai, koro mag jwang' mano ka gintiere kar kanyo. Nitie ite ma iye kar ka gin paro mopogore opogore mantiere ite mar 12 kod ite mar 13. Kisomo ite mar 12 koro mjwang' ondike kanyo ni fake degrees, a worrying trend, must be stopped. Obok mabandia mag somo mag degree mabandia mathoth nitiere onego bed ni chungo chenro machalo kamagi mosebedo ka medore kinde mokalo. Kato mae oranga ite mar 13 mantiere machinglo chal ka gima ntiere black smoke. Capitation funds. Iro marateng' Iro marateng' osedhulore kar kanyo. Kizito. Wach mari mogik ewi oboke mantie o kar ka monene mbele wa ka mwatieko sani. Cleophas, iro marateng' to ema dhulore kar somo kae. Kar mondo mi marachare modhulore. Onge winjruok manenre e weche mag capitation. Mwawinjo ni pesa ochopo e skul nyithindo koro somo maonge wasiwasi. Nyithindo pod neno ma iro marateng' ema ka dhulore wi chimni kacha cha. Dhi bedo nade? Nyithindo dwaro iro marachare momiyo dhule molande ne gia habenus papam. Kaso enes capitation pesa odonjo pap. Koro pesa onge kanyo Cleophas. En ywaruok maka gi kacha. Dhi bedo nade weche mag somo gi Cleophas. Olos go bed makare. Wamedo wacho nang'o somo en gima duong'. Koloso bedo makare to wadhi bedo piny mariek ok piny mofuo. To piny mariek bende madongruok timre. Piny ma mungulo rage ok dhi mbele. Ai, Kizito. Agone ko kudo kod okinyi makaono kono gazeti nyakora mjoma ne makelo giko mar gazeti okinyi makaono eko sekalo 57 tok saa 12 mar okinyi makawuono aduoga kono ndo magweche mag tuke wa piny Arsenal ni gino mar chopo kure e season ni mane penyo maduogo kar ka Manu one final 20 final kada ko tieke na 16 na 17 gi Tottenham. Arsenal latieko kanye to Nottingham Forest ang'o timore gi jatend gi modo je pap mo openjo ka jatend ang'arach droni go nango kato bang'o ndiko kisungu mang'eny mantiere kar kata enyo duogo penjo kani pap tamo goro ma ya tugo mashemeji dabi pap mama chako chapore dware koso odhi kelo resruok aduogo kod Uliso Dembe kod Kennedy Ochola kikidhi mabor oriti masani. Unbeatable deals, Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen